Jaloso elo kar jot mar jatend piny Hussein Mohamed olero ni ji 51 kende emane opuodhi kod sirikal mapachoka mar yuoro e romo mar twak e wach mar kor lwasi midendo kaka COP28 madhi nyime e riwruoge mag pinje Arabu. Koloso kod wang' jowi mar Citizen TV midhiamo manyoro ka entiere piny Dubai, Mohamed owacho ni weche malikore ni piny Kenya ne oro jokanyo mang'eny mag pinje go gin miriambo. Wacho ni kinde ma piny owacho temo matek mano mar ng'ado budget mar wuodhe madhi e pinje maoko. Weche mag kedo gi lokruok mar chal mar kor lwasi ma osebedo ka ketho lwasi bende ketho ochumi mapachoka. Obiyo jodito mopogore opogore mawuok e sirikal, mago mag counties kod migepe maok mag piny owacho osiro wuodhe mag jo Kenya manodhi e piny mar United Arab Emirates e romono mar COP28. The list of people that were cleared by the government, national government, is 51. We have so many other Kenyans from the private sector, non-state actors, county governments, parliament, judiciary. Is that part of the presidency? No. Is that part of the executive? No. So if the president is walking the talk, he was very clear in terms of reducing numbers. He has done so. The other day, he talked about even reducing the amounts of money that people get in allowances that was proposed by the dialogue team, and he said he supports it 100%. But is the president going to talk about county governments and trying to stop them from attending these functions? Is he going to talk to parliament to tell them not to attend? I'm sure when parliament and county governments and other institutions are sending people here, they also have their own agenda. Moko kuom jod bura ma Kenya Kwanza